mang'ich chieng' otuche lwasi e dala maduong' mar Homa Bay County, kama wachiewo achiel kachiel ka wachako wuodhwa materowa e dala mar Rodi Kopany. E Rodi Kopany waringo mana kilomita matin ka wachiko rangwe. Maen juma moro makende, juma moyiedhi kaking'eyo wago tach e dala mar Homa Bay County e gweng' mar Rodi Kopany. Rodi Kopany, kendo kaendi juma ni duto wadwa focus e pur mar rabolo. Kabendi ng'eyo ni rabolo en achiel kuom olembe makelo ndhadhu kod mit kod rateke e ngima dhano ma kawaida. Makri kodwa e chenro mari mar pur kod ohala e nyong'ong mar Ramogi TV. Nyinga en Ajo Mbuta sirikal masira. Makri kodwa omera. Waringo kilomita matin e rough road man kod maramol maber. Apoya nono wago kona ka wadonjo kama ni kod chuodho matin machuno nyaka dereba marwa ti kod wiye nikech gari koro kier magalagala. Bang' ka wasechopo, wakawo thuolowa kendo koro walwako law ka wahikore ne tich manyime mar dhi menyo kendo ng'iyo pur mar rabolo matimore e gweng'ni e yo manyasani. Chuno nyaka wawe gari ka wawuotho gi tiendwa nyaka wadonji puodho. Bang'e nono wadhi kendo wachopo e dala Japur, kendo aneno kochung' mbele ka kadwa dhi mondo wawuo kode mondo wayang'nwa yanga kaka pur mar rabolo chalo kendo timo e gweng'ni. Okay, so janeno marwa mar Ramogi TV kaka pile nyinga en Ajo Mbuta sirikal masira, to kendo kawuono wago tach e dala mar Rodi ka e gweng' mar Kanyada. Achiel kuom gik momiyo wabiro kaendi en mondo mi wanyis ni rabolo ipidho nang'o, mondo mi iwuog mipoke michame kata kikawe kaka matoke kidwa tede, bi ng'eyo kumoae to kod pek ma japur kalie. Yiena mondo achiel kachiel ayang ni nyasi ma kawuono ni juma ni makende wantiere kaendi mondo mi wayar ni mago te. Kaka sewacho ni nyinga na Ajo Mbuta sirikal masira, to kendo biro romo kod jalony mabende japur ka iluongo ni Richard Odhiambo ka achiel kod minot mamare magi jopur makaendi molony e weche mag rabolo. Koro kapok wapoke mwachame, makri koda achiel kachiel mondo ateri e puodho. Ma en japur miluongo ni Richard Odhiambo. Kuom hawi maber, jabathe kata jaot mare mabende gipurugo miluongo ni Lydia nyanyakach Kandaria bende odonjo ka mawabiro nong'o thuolo mondo wago godo mbaka. Mana kaka usewe winjo, nyinga en Ajo Mbuta sirikal masira, to kendo wan tim maduong' mowuok Ramogi TV. Ramogi TV ng'eni achiel kuom nyako manyiche ko biro, mano nyako mawendo, iluongo ni iluongo nang'o? Nyako nyako moko kendi, koro nyako masani koko donjo. Kuom nying in Richard Odhiambo. Odote? Okode. Richard Odhiambo Okode. To ma? Anan Lydia Anyango. Anyango katika Kandaria. Modak rachwa. In miyo konyo ng'ani dak. Iluor moke nyadak kendi wuor. Wakonyore dak. Ikonyi wuor iluor. Alright, achiel kachiel. Yiena mondo akaw nafas ni adwa teri direct nyaka e puodho. Wadwa dhi ng'iyo kaka iiko lowo, kaka itimo weche mag pur, kaka idoyo, kaka itimo weche mag fruiting. Omiyo rabolo kani kod weche mang'eny, in kike nyule anyula kanyo ni nyule, to kia kumoae. Omera nyalo goyi ngum koch Kisumo, makri koda. Wasebedo ka waneno pith mar rabolo kendo gin gi tielo moromo ka gin kod hikruok makende mar kayo rabolo mang'eny mathoth miwuoro e saa gi mar keyo. Wan kod mor gi hilo ni ma en achiel kuom lokruok ma dhano biro romo godo ka wakawo pur mar rabolo wamiyo okang' manyime.
penjo moda kuongo penjo en penjo mane kod tiende nikech ng'ama samoro neno chenro ni gombo mondo ng'e ni to ka ng'ato pidho rabolo to weche mag pur mar rabolo itimo gi ang'o? Ipuro gi tinga koso utiyo gi ang'o mondo muik lo? Okay, wan gi okenge ariyo mwanya tiyogo. Mokwongo inyalo ichaja lum kama lum otiye ma ok itiyo gi pur gi dhiang' tikunyo bugo kaluwore gi rapim mar pidho rabolo titiyo atiya, mano mokwongo. Mar ariyo inyalo puro gi dhiang' ma lo mamalo bed mayom, kikunyo bugo ipidho rabolo. Be oyie mondo ng'ato pur gi tinga? Ok oyie nikech tie rabolo bedo gi malo ewi lo. Koro kipuro gi tinga to dhi kunyo lo to nutrients mane malo kadhi kanyo dhi piny. Nikech once nosekuny bugo to ol mbolea, tie rabolo biro diedo. Kosepik makoro osemoko maber to diedo malo, koro yudo ga nutrients mane bilo gi oko. Therefore kunyo gi tinga to iyudo ka iloso iketho tie rabolo mabiro dhi piny. Ok bedo gi malo ewi lo gi oko. E seche mipidho rabolo kigoyo buche, ok samoro ng'ama neno chenro ni gombo mondo ong'e ni to e kind bugo ka bugo nafas onego bedo maromo nade, to bor mar kata tut mar bugo bende onego bed romo nade? Nyiswa ane kanyo mondo ng'ama neno chenro ni one maber. Waluonga ni fut 9 ma iluongo ni 3 meters. Fut 9 from rabolo to rabolo square. Height to length mar puodho koro iketo fut 9 kendo koni be fut 9. Then tut mar bugo mar rabolo en fut 3 square. Square. Odhi be fut 3 malo fut 3. Gima itimo ma mondo mi ka koth ochwe to pi ogudre e bwo rabolo mondo mi koyud chiemo kochako dongo. To with the time kodhi mbele tiyudo ka nitiere oula migonegi oko mar oula maduong' madhi kuno pi koro gimodho from oula no. To tiendgi bende nyaka bed gi bugono mondo mi gikuno pi kech rabolo okonyore gi pi, mano miyo survive. Yeah. Ok ang'eyo ni to kotenore kod weche mag manyiwa, rabolo bende oyiene tiyo kod manyiwa manyaduka, to manyiwa magu uyudo kanye tutiyo kodgi sama chalo nade? Koro manyiwa motiyo godo en mar purely natural. En mar dhiang', mar diel, mar rombo, mago duto emotiyo godo. And then seche moko bwa tiyo gi lum for mulching mondo mi preserve pi mane mosegudore e bugo cha. Yes. Koro nyaduka ni ok ber gi rabolo? Ok ber godo. To ka en ma kikoso thuolo mar nyadala like losruok mag jamni ok yudo, ere kaka inyalo manyiwa mane minyalo tiyo? Wanya tiyo gi NPK gi CN. To mago kich waloso gimiluongo ni organic farming. Organic farming en purely watiyo gi farmyard manyiwa mondo mi japur kadhi chamo rabolo ni to obed gi moro ma is attractive, en gima mamore kata kochame dhoge, nikech mokete mbolea iyudo kichamo to mochiek to yware e dhok ni some gum part of it. To ma ok moti gi mbolea manya dalani tiyudo ka en gima omokore kichame. Koro onge chemicals be iye. To mar moti gi artificial fertilizer nigi chemicals. Iyudo ka ober gi neno lakini del kama odonje no to kichame to obedo gi tatizo moro. Yeah. Ne ng'ama neno TV, suckers gin ang'o? To suckers wuok kanye? Suckers gin nyithi rabolo mati kanosepidh min rabolo to giwuok e tie min rabolo no. Koro iyudo ka e tie rabolo kanyo sama koro wadhi golo suckers go nitie migolo e tiende kanyo, but specifically suckers gin nyithi rabolo matie from min rabolo. Yeah. Penjo mada penji otenore kod pur. Sama itimo wechegi mag pidho rabolo kato bende samoro iseluongo jolony mobiro, ok ang'eyo ni to weche motenore kod mulching to kod farm hygiene ere kaka utimo? Mulching inya time yore mang'eny. Inyalo tiyo gi lum miriedo oko tikeli spread e puodho kisemoyo motuo, nikech ka ok imoyo tuo to biro gi kute. Koro ikuongo imoyo motuo at a place tikele ti spread e puodho. Ka farm maduong' ka koro ma otek timo
Koro mostly gima watimo en ni watiyo gi yuk bando motuo mwakawo from puothe to wakelo mondo mi wa spread e rabolo to wakete tie rabolo nikech kwakete rabolo to diseases de dhungore kanyo to tucho kor rabolo chako donjo. Koro waketa keta ewi lowo gi oko mopogore gi tie rabolo. Then wanya tiyo gi it rabolo kigin nikech kwatimo pruning to wayudo ka motuo itgi go dong to wakawo wamoyo oko to wakelo wa spread e puodho mondo mi nikech seche migolo it rabolo tuo mako daily. Iyudo ka samoro kuom mfano ma en tuo mawilo ite mabedo yellow gi black no, mano en tuo. Kineno kamano to idhi ichope ing'ade titere oko to tuo tiduoge iduoge i farm for better mulching. Koro iyudo ka farms matindo tindo to mulching bere, lakini ka en farm maduong' to it is difficult. Iyudo ka en hectic ne japur. On top of that, awinjo kipenjo hygiene mar puodho. Koro hygiene mar puodho en ni kweru ema mako to buya moro amora mineno ka wuok titimore nade idoyo igolo oko nikech buya nyalo laro gi fruits the nutrients to boko nen maber ka iye ka du biro to yudo koyugno ok anen maber. Koro doyo nyaka wa maintain godo. Yes. To rabolo ber kipidho sama chalo nade? Rabolo nyaka wapidhe chuny koth mondo mi omiye enough water monyalo timore nade monyalo loth godo. Sama koro ikawo rabolo tiling'e bugo ka piny otuo to bo chuni manyo pi. Koro pi mane tielo gi te inyalo omo negi pi ok inyal. Mano omiyo ber kwa pidhe season ma koth chwe. Kaw nafas mari mondo imed makori koda kik iwuog kanyo.